Vic, yani ukipenda mzee kijana. Beise penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani no biro nikech gwenyruok e kind owete. Riuri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nitie ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge el pinjo imbo mar oganda kilunwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nuengo ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. Wen kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machingni kendo nya Kwaramogi. Ywaruok neno e tong' kaunti ma Busia gi Bungoma gwenge ma Changara Iteso North. Bang' jaod bura ma Sirisia John Waluke angone gweng'no nitiere kaunti ma Bungoma ma oke kaunti ma Busia kako osebedo ka ong'e. Wach mane Waluke ofuono okelo ichwang' ne moko kuom jotelo mawuok Busia ma koro dwaro mondo duol mar NCIC odonjne wach makamano mondo onon matut mondo kik kel ywaruok e kinde mabiro mbele. Okay. Watu wa Ang'urai East Ward, watu wa Changara. Mimi nataka kuomba Mheshimiwa Okuka Unya aleta development katika hii area na akuje hapa ndio bwana mwingine ajue hapa ni mahali pake. Namba 2, mimi nataka kuomba Mheshimiwa Gavana Dr. Paul Nyongesa Otuoma alete maendeleo katika hii eneo ndio ule mbunge mwenye anataka kuchukua Busia County, area ya Busia County ajue hawa watu ni wa Busia. Tunawapa kulingana na sheria. Sheria inasema ya kwamba 7 days, 14 days, 21 days. Tunawapa commission hiyo. Tafadhali in the next 14 days. We are demanding for the next 14 days. Waweze kuresolve haya maneno so that mheshimiwa pia akae kwake kwa amani. Ati hapa ni no man's land. No man's land namna gani? Na hii ni eneo la Ang'urai East Ward ambayo imekuwa created na IEBC. This thing went to the Senate and the Senate took action, discussed and deliberated about it and saw that Changara is in Sirisia, Changara is in Bungoma, not Busia. I want you... Point made. Honorable Speaker, give me a minute. I'm requesting Waziri to remove the DO from Changara. Ya pesa madhi nyime kaunti ma Isiolo osenyago lemo e jumachiel nyaka ne chake kama apisas mag arita oseyudo gige lweny maromo 16 mamoko makelo kwangi kanyakla nyaka 23. Pedhano diek kod rombe maromo 655 bende ne oyudi mokelo kwan jamni moseyudi nyaka 2389 kadhok gi ngamia 77 bende ne oduoke. Kamanda mar obila ma Isiolo Isaac Sang kod jalupne Bernard Okwiri opuoyo tudruok e kind obila gi jopiny ma osekonyo yudo gik lweny kod jamnigo. Zile punduki ambayo siko mbele zetu sio punduki zote. Kuna punduki mingi zaidi ya 500 siko kwa mikono ya raia, na hizo punduki zote ni haramu. Tunaomba ya kwamba tafadhali mturudishe hizi punduki kwa sababu serikali tayari imepeana punduki kwa watu ya NBR. NBR ni officers wetu ambayo wako kutoka kwa local community
na wametusaidia sana. Hata ukiangalia hizi mapunduki, wao pia walikuwa wanatusaidia na information, na hata members of the public ndio ili to lead, ndio tukarecover hizi punduki. Niko hapa na sub county security team ya Isiolo. Vile vile tuko na viongozi mbalimbali ambao wanaongoza hii operation ya Isiolo. Ningependa kuripoti kwamba hii operation tangu ianze imeendelea vizuri bila changamoto yoyote. Tumeendelea vizuri na tunashukuru sana wananchi wetu wa Isiolo, wale ambao wameweza kushirikiana na sisi vizuri na kuitikia wito wetu wa kurudisha silaha haramu bila kusukumwa ama bila kushurutishwa. Jirako ma ikirege gosho e ward mabukira koro ywakni jotendgi ojwang'ogi gino makoro ochunogi mondo giwuog oko kigin giting' malo somb nasari ne nyithindgi. Jodago wacho ni nyithindgi osebedo ka kano e achiedh nade mathoth mondo gichop e sikunde mag nasari mantiere ondamo maderom kilomita 5 kowuok pacho, gino mamiyo thoth nyithindo matindo rem chopo sikul. Kaluwore kod achiedh nadego, jogweng' okawo ndamo mar nywako lwedo kendo chako gedo mar klese ne jopuonjre mantiere e nasari, ka giwacho ni mano ok nyis koro ni gigolo ting' mar gero klese mag ECDE e lwet attend county no. Kwa kweli shule ya ECD tumeiomba kwa muda mrefu sana, na tangu imekuwa hapa ni mwaka wa 7. Lakini unavyoiona jinsi ilivyo, serikali ya county government imetutupa kabisa, wala hata hawana habari. Sasa tumepata wafadhili ambao wamejitolea kushirikiana na sisi wanakijiji, ndio unaona kwamba tumeanza msingi ili tuweze kupata mahala pazuri pa watoto wetu waweze kusomea. Kwa sababu kutoka hapa kwenda shule zingine, ukiangalia kwenda kusini ni kama kilomita 3 na zingine 4 mpaka 5, na ni kuna mito. Watoto hawezi kuvuka, watoto wadogo kwenda shuleni. Kwa hiyo katika kijiji hiki watoto wanaanza shule wakiwa wakubwa kwa sababu ya umbali wa shule ambapo zipo. Watoto wetu wameachwa katika changamoto nyingi. Darasa ukiliona utafikiria ni mahala ambapo sio Kenya, labda ni sehemu nyingine ambayo iliachwa kitambo, hata hakuna serikali. Tunaomba serikali yetu ya Migori County, tumeanza hii kama wanakijiji, kama tuko katika hii Migori County, tunaomba muje mtushike mkono, mtujengee shule, maana uwanja tumetoa wenyewe. Sasa mtoto wa miaka 4-3 kutembea kutoka Pambaka huko kilomita 5 kilomita 4 ni kama sio haki tunamtendea. Kwa hivyo sisi tumejitolea na dhamira yetu ni kwamba tutajenga shule za ECD, madarasa ECD kwa kila kijiji, angalau kwa umbali wa kilomita 2 au 3. Mtoto astaabike kutembea muda mrefu. Jatend migao mar riwruoge Saga Wycliffe Oparanya olero ni madirom omenda maromo milion 360 manokwal kowuok e riwruog Saga mag Cusco oseduoki. Kolose romo mar jood bura mag riwruok mar Cusco Mombasa wacho ni lokruoge koro oseketi e yore tayo riwruoge mag Saga kaka yor dino rota mag mibadhi. Jalopo gai mar doho Philomena Mwilu ojiwo mondo riwruoge gi oluw chikegi kod matayo chenro mage. A circular is not a love letter. It's not a Valentine's card. Let's hear a cause. Show cause why they should not be deregistered and cease to operate as cooperative within 6 months. I please start with the big boys, the ones who speak a lot of English. We have had unheld competition where people are trying to become creative, others trying to declare dividends that are not reasonable, that are not realistic. Then down the line, you find we have affected the cash flows of our circles. We are on the right track. If all goes well, you will see money coming in. And you have mentioned about subscription. If you are a member, you subscribe to the institution. That is the money that will make us also use it as an operational cost. These experiences must now serve as a turning point for reform, discipline, and renewal. To reinforce ongoing reforms at Cusco, my ministry recently seconded an acting group managing director to support the board during the critical phase of stabilization and institutional renewal.
Over the past 3 years, KUSCO has refunded approximately 369 million to SACCOs. Don't threaten if you can't bite, and don't back if you are not taking action. I do think that we have a problem, and that is the reason why I have to say this very early. Anyone in the movement now whose priority is not to revive KUSCO as a serious problem. Duol ma ochung'ne puodho lai mag somo e pacho ka KICD ochano cholo buge e okang' mar ariyo e sikunde chenro mabiro bang' jopuonjre mag grade mar 10 loko lai mag somo kaachiel gi sikunde. Twak mane obage kod jatije mar duolno Professor Charles Ong'ondo okoni nyaka sani gisecholo atamalo 70 mag buge mag grade mar 10 mak mana ni lokruok dhi bedo kaluwore ni jopuonjre mathoth owilo lai mag somo. Sikunde moko jopuonjre odhi mathoth ka moko odong' nono kata bed ni buge ne osechwal negi. Judith Omondi kod ler mathoth. Dwe achiel bang' jopuonjre mag grade mar 10 donjo e sikunde mag senior sekondar, migawo mar somo kokalo kuom duol maloso kendo puodho lai mag somo e pacho ka KICD pod temo manyo kaka japuonjre yudo buk makare ne kit somo ma oyiero. E twak ma jatije mar KICD Professor Charles Ong'ondo bedogo kod jofwambo yango ni bedo ni jopuonjre mathoth loko lai mar somo kod sikunde magisome beto rocho ikruok manyicha gisechano mar chwalo buge ma owinjore e skul ka skul, kendo nyaka sani moko kuom jopuonjre poko yudo buge ma owinjore kaluwore kod lokruok makama. Ong'ondo kata kamano koni gichako okang' mar ariyo ka gitiyo machiegni kod jopuonj madongo kaachiel gi directors mag somo e kaunti ka kaunti mar chwalo buge kaluwore gi lokruok mobedo chenro magichano tieko giko dwe mar 3 higani. We have students who have changed their pathways. So what the institute is doing now is we are creating a link that all the principals will have access to, so that they can now give us their final admission status, including the numbers of learners in particular pathways and particular subjects. Once we get those firm numbers, then with the permission of the Cabinet Secretary for Education and the Principal Secretary, State Department of Basic Education, we shall get into a second round of distribution. I believe that this should end towards end of March, depending on how fast we get this information from principals. Bende okoni nyaka sani gisechwalo atamalo 70 mag buge kendo lokruoge gi okowinjo duok somo piny e skul mora amora e pachoka. As at the 13th of February, that is Friday last week, we have distributed 70% of the textbooks for grade 10. So I want to believe that every school in this country that you go to today will be able to tell you that they have received most of the textbooks. Kaka yo mar keto jopuonj nyime, okoni buge mag grade mar 11 kod 12 wang' ni dhi chwal chon kapok jopuonjre odonje e skul. Books for grade 11 are ready. They have been evaluated. The publishers submitted their final bids. About 36 publishers participated. They are going to be evaluated in terms of the final bids. This will be awarded, and we hope to distribute them in third term of this year. By the way, even curriculum designs for grade 12 are ready. They have been uploaded on the KICD website, and publishers are already referring to them for production of manuscripts. Judith Omondi, Ramogi TV. Jopiny gweng' ma Ramwanjo e location ma Kodera South Ward ma West Kasipul, kaunti ma Homa Bay, owuok oko mar loso lalo makalo e aora Migosi matudo gweng'no kod gweng' ma Lower Kamidigo ma oseocho chenro mag wuoth kod dongruok e kor gwenge ma kono. Ali Abich gi ler mathoth. Jopiny gweng' mar Ramwanjo ward ma West Kasipul kanchuru bura ma Kasipul wacho ni kuom higni mathoth giseneno pek mar wuoth ka gikalo aora ma Migosi kaluwore gi onge mar olalo matudo gweng'no kod gweng' ma Lower Kamidigo, olalo ma bende keto ngimagi andaki ahinya to e kinde ma aorano opong'.
kalore gi pek magisebedo ka gineno jogweng'go koro ne wuok oko kendgi mar loso lalo ka gitiyo kod yiende ma koro ginyalo tiyogo ka gikalo lalono ka jogweng'go ka otelnegi kod Joseph Okombo wacho ni chenro mag wuoth ka aorano opong'o ok yot kata matin kendo kata manyo chenro mopogore e ofise mag sirikal bedo negi matek e kinde ma koth chwe. Jomoko dak loka cha to jomoko dak loka koni ka koro wan gi liel loka koni kata chandruok mantie koni ka pi opong' to koro achung' magie dho wath kanyo tang'iyo tadoka. Area ma wantie ni en area miluongo ni Mwanjo to wan kamidigo loa puothe madongo ni koni to gin mana loka cha ka pi opong' to wuon puodho ng'iya puothe gi loka cha ok nyal dhiye. Achako wuothe wach daraja kan jagni 35 nyaka kawuono koro kasero biro samoro ni pesa oseketa 88,000 samoro 100,000 ma daraja to koro kare ng'ama chamo gigi. Jopinygo wacho ni kata mana nyithindgi masomo e skul primar ma Magungu neno matek e kinde mag kalo aorano kendo kata japuonjre achiel ne pi oyuero mowito ngimane e kinde manotemo kalo aorano kodok pacho kendo kata manyo chenro mag thieth e osiptal mag Odagulu ok ginyal dhi e yo mayot e kinde mag koth. Chiro Magungu ok wanyal dhi, nyithindo dhi sikul Magungu ok wanyal dhi, dhano alo kacha dhi osiptal Godagulu okaka wanyalo dhi ne onge nikech ne wan gi pek. Jo community mar Mwanjo emomiyo nwatimo tijni. Nyithindwa somo loka Magungu, nyathi moro achiel nyocha tho kaendi odhi gi bag te motho mwayiko modhi elo. Jopinygo wacho ni ok ginyal ling kaka jogweng' to gisehinyore gino manomiyo koro giwuok oko maloso lalono kane gikwayo jotendgi makono mondo oyie oresgi. Nochunowa mondo wang'i yo moro amora manade mondo jopiny oyud kaka nyalo kalo ka koni kadhi loka kocha. Nyaka watudre nikech wan gweng'wa ka en gweng' ma dhako, gweng' manigi pi maber, man gik mang'eny kabisa. Omiyo kaka waloso ginene yiendegi ok aluong ni daraja nikech mok daraja. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano Ali Abich kuke kaunti ma Homa Bay ka odhi nyime ni obila mag okwach kich omedo jiwo pedha e gwenge mapacho ka mar mako jonjore makwalo simbe mag ong'we yamo ma jopiny onyiewo e yor hola ma otisi ni lipa mdogo mdogo. Pedha magitimo karicho okelo meko mar ng'ato achiel ka simbe bura bende oyudi. Jafwambo marwa Caroline Atieno nigi lerno. Apedha motim gi obila e kaunti ma Kericho okelo meko mar achich ma itudo gi kuo mar simbe mag ong'we yamo ma inyiewo e yor hola kowuok e kembe mag hola ka ranyisi en kambi mar Mogo Kenya. Apedha ne otim gi obila mag okwach kich ka en achiel kuom okenge masani giketo mag geng'o kuo mar simbe ma ji nyiewo ka okalo e hola ma otisi ni lipa mdogo mdogo. Buying the device, you don't pay and then you take it maybe to a local fundi with software and then they kind of unlock the phone and you end up not paying for the loan. So sometimes when this happens, we notice that this phone is not being paid for. We have other instances whereby you'll find that if the hacking fails to happen, this phone is opened and it's just opened, sold for spare parts. Nonro yango ni kweth njore no osebedo ka kwalo simbe go kaito gilodho igi kokalo e yor lony manyasani bang'e giuso simbe go ne jopiny ma onge gi ng'eyo e wi kuo makamano kendo moko itero nyaka e pinje malibamba. So far devices I can say maybe upwards of 40 million. Yeah, because we lost like 1,500 devices and when we kind of caught up with those people, we found even phones from our competitors. This is Watu Credit and Mkopa. E apedha no, simbe bura mag kembe mopogore opogore ne oyudi. E kinde ma achich ma itudo gi kuono bende ogogono e duka moro Kericho kono. Ka oyango apedha no, jatend okwach kich Malondiani Kelo Musimi oyango ni pod gimanyo achije mamoko ka bura bende gisemako e doho. We have other cases under investigations that may lead to arrest of other more suspects and or after the investigations will be arraigned in court. Ojiwo jopiny mondo bed motang' gi kuo makamano.
Caroline Atieno, Ramogi TV. Jotim orak kata contractors e county ma Migori opuoyo chenro mar piny owacho mar tiyo kod lony manyasani e oro kwayo mar tije kata orak mabende ong'ere kaka e-government procurement, kagiwacho ni mae dhi konyo e tieko mibadhi e yore ma ichiwo go orak gi kaachiel kod tieko midhiero mag gope. Jotim orak gi ka otelnegi kod jagoro margi Godness Oucho mane wuoyo e kinde tiegruok e yore manyo orak ka itiyo kod lony manyasani kata e-government procurement. Wacho ni chenro ni dhi tieko akweda e yore mar chulo joma otimo orak ma osebedo e kinde ma okalo. Oucho wacho ni moko kuom contractors yande ichulo mapiyo ka moko bende ok chul mapiyo. Akwede ma wacho ni dhi rumo ka itiyo kod yor lony manyasani ni. Giwacho ni giikore mar tiyo kod e-procurement kendo kwayo tent counties duto mondo orwak chenro ni mapiyo piyo. Kaka wanene ikako nyiswa odhi thiedho tuo mosebedo ka tuowa mar pending bills. Nanga wacho kamano. System ni wacho ni saa asaya molok higa mar omenda to gima biro namba achiel malo kacha en pending bills. Ene mikwongo chule koro kitimo gik mamoko modong'. Maka ok ochule to organization obed sirikal mar county obed parastatal ok bimi pesa mar timo gik mamoko modong'. Donge mano othiedho tuo ni koso othiedho? Wa support EGPS ni. Ikelo to pasien ma ng'ato ikawo tena mkoro jaso kieni to kot mano kodo onge. Mano kuro selorore. Mane moro maduong' ahinya. Contractors ma Migori mangima gi Kenya mangima nyaka koro mor. Kuom higni mosekalo gini ni watiyo gi miluongo ni IFMIS. To IFMIS ne oweyo ji gi pending bill nikech pesa moketi ne ng'ato kosetimo gimoro pod inyalo tiga atiya mondo chul ng'at machielo kata timgo gimachielo. Koro iyudo ni johala ywak nikech nitiere pes manindo moko chul mang'eny. To kwa ng'iyo system mantie masani ni mokel kawuono ni ten system mamiyo ok wadhi bedo kod pending bill. Tiende ni wadhi timo ohala ka wan gi geno ni idhi chulwa e yo maka. Owuok e kaunti ma Migori kendo wadhi e kaunti ma Mombasa kama iyudo ni riwruog jolony ma joluo Mombasa midendo ni Luo Professionals koni achiel kuom chenro ma gigeto en jiwo yuto margi e yor chirni mag omenda midendo ni money market mar medo jolo chenro mag somo kod dongruoge mamoko magitimo e kindgi giwegi magine giyango e nyasi mane gibago Mbaraki Mombasa mane okelo kanyakla jokanyo e riwruogno mar rango kenge magisegoyo kaachiel kod chugo chenro mageto tego riwruogno. George Aoko giler mathoth kowuok Mombasa. En nyasi mane okelo kanyakla jokanyo e riwruog jolony mag onagi Mombasa midendo ni Luo Professionals. Kae chiemo kod math ne otimonewa ka miel bende ne otwere. E nyasino mane otelne kod jakom Pius Okech, riwruogno ne okoni dwaro nitiere mar neno ni omenda ma jokanyo solo iketo kama nyalo nyuolore mar bero chenro mopogore magitayo to chutho mano mar somo. The endowment fund, once we build that capital and probably invest it in the money market, we will only be using the proceeds of that investment to pay things like bursary and that kind of thing. So we are thinking about that seriously, but we will discuss it at the plenary. Bursary yangu ni kidogo sana. Imagine I only get 3.7 million, but I'm ready to part with 500,000. Niongezea watoto 10 kila mmoja. Watoto wasome, sindio? Jachung mar mine e kaunti ma Mombasa Zamzam Mohamed mane en wendo mogwele nyasino ma ithor time higa ka higa ne bende opoyo okang' mar riwruogno okawo mar reso jopuonjre ma samoro yutogi ni piny mar neno ni gidhi nyime kod sombgi. To kata obedo ni gin riwruog jolony ne gikoni weche mag siasa bende ginyalo mana ng'ado rieko bang' sumo paro to mana ka kinde mowinjore ochopo. As at now, I'm sponsoring 350 students full scholarship wanasoma. Because I decided, with the little funds that I have, I must show the value of these funds. That is why I said I cannot be giving out 2,000, 3,000, alafu mtoto anaingia class leo kesho amefukuzwa. I'll request that when the right time comes,
will again converge. All of us, we put our heads together and agree on the way forward. Because the community interest overrides any other, overrides an individual interest. So at all times, when critical decisions have to be made, we must put the community first, and then the individual baadaye. Moheo jopuonjre 61 manie mbalariany kaachiel kod sikunde mag sekondar oseyudo sir kowuok e riwruogno mosebedo kachiwo sir makamano e higa ka higa. In 2025, the total contribution made by the youth membership was 8,808,300. That is the total amount you people contributed. The bulk of it going to funerals. Because as you know, here, you only remain here if you contribute. You fail to contribute, you are out. And that tells you that probably perpetual contribution is probably not sustainable. We may have to look for other options of cushioning our membership. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.